Midhiero ma koro okelnegi kod yamo mapek manyomanore gi koth e kinde ma nyo gikale midhierono. Wadhi nyime. Tend kaunti ma Kisumu ogolo siem ne jokuny kuoyo kod maram ma yangore ni sani ketho alwora e gwenge ma kono. Sirikal ma Kisumu ochiwo ranyisi mag kuonde ma itime kunyo mag kuoyo kod maram e tok chik kaka Dhenyo Hills manitiere Kapuonja, Kanyakwar, Kajulu, Nyakach, Bakoromo e kind gwenge mamoko. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o wacho ni joma nie sekta mar gedo nyaka koro luw chike mag alwora kendo kik giketh alwora ma gikunye. Omedo ni sirikal mamalo kod mar kaunti ma Kisumu kokalo kuom migawo mar mwandu manie bwolo biro tiyo kanyakla kod jogo ka jogo moyud ka ketho alwora ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Ni joma gero udi kata maloko ohala mar uso ni joma gero udi kite kata lowo ma gigedogo kunyo kitegi kata lowni adharani timiyogi pesa to gilos kama gikethono. Mani iluongo gi kisungu ni environmental degradation. Ketho alwora mar piny to, ki, o, to adharani nikech in iyude pesa to koro jomoko to thagre. Wagolo chik kawuono kaka county government ma Kisumu ni kapok ikunyo kidi ni uso kamoro ni ng'ato gedogo nyaka wamiyi rusa mwanyisi kaka itime to kisetime to kaka iumo kanyo bende. Kowuok Kisumu nyaka Ramogi, wang'i ane matimore e gwenge ma Kirinyaga, kama tesend obila ma Riandira mayudore e kar chung' od bura ma Mwea West olor kendo obila mowuok e tesendno ogol kaluwore gi gowi mar ot maohewo siling milion 2 mapok ochul. Chenro mar loro kata lor tesend obilano obiro apoya kendo kelo penjo mathoth kowuok kuom jodak makono ka koro giywago rochruok mar arita manyalo neno e gwengego. Obilago pok oyang kama odhiye bang' ka wuon odno nyo okawo okang' mar loronegi oko nikech apisgi gowi otamo chulo. Jana kitu saa 8 tuliona lori za Kenya Polisi zikakuja zikaanza kubeba polisi wenye walikuwa hapa kwetu. Sasa saa hii kutoka jana tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Mahali walikuwa wanakaa kwa nyumba ya mtu binafsi. So kuna tetesi kwamba hao watu wanataka kulipa pesa zao. Sasa juu hawawezi jilipia, ikawabidi watoke. Hapo mbeleni kulikuwa na wizi sana. Maboma, mabiashara zilikuwa pia zinavunjwa. Sasa tuko na hofu. Kama ni nyumba, kama kulivyo nyumba iko na kesi ya rent, wasaidiwe kulipa. Tumekaa na kwao kwa muda zaidi ya miaka 5 na tumekaa na njia mzuri kwa sababu walikuwa wanatupea service mzuri ya kutulinda. Kila mtu kwa Kenya ako na haki yake. Mwenye nyumba ako na haki ya kulipwa kodi ya nyumba yake. Na hata polisi nao pia wale wanaofanya kazi pia nao wanatakiwa walipwe. Na sisi wenyewe, sisi wenyeji, na sisi tunatakiwa tu haki yetu ni security. Nakoro mogikoro wadonjo e ng'e gwengewa. Bende ing'eyo sigand gweng' ma iluongo ni Sagam mayudore Gem e kaunti ma Siaya. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono, warango sigand nying mar Sagam kaka ne ochakore kod gima jopiny wacho e wi nying mar Sagam. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kaka ing'eyo en gweng' Lima, chopo gwenge mag Sagam. Wawinj ane ni to sigana ni chalo nade. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Siaya e gweng' ma ong'ere ni Sagam mayudore ei Gem. Nyakwara Mogi, ka iwinjo kama iluongo ni Sagam, ang'o mabiro e pachi? Machiegni e ng'eyo nonro mar gweng' ma Sagam. Mana kaka pile Nyakwara Mogi, we wachak anena kod paro mopogore e wi gino ma jogweng' lieko koteno kod nonro mar gweng'ni ma Sagam. Kane dhano oa mwalo, ne gin jolang'o mane idhiro kadhi mbele, kane gichopo ka ne giyudo mwache, ne gidhiro mwache go nyaka malo kucha. Koro ka nitie mwache moko manodong' mane gin jo Kasagam. Koro ka Sagam ne gin mwama nodhi modhi nyaka Kisumo. Koro area ni koro ne gidong' mugiluonge ni Sagam. Skul momiyo obedo mojing ni en Sagam. Ne wadwaro skul miluongo ni Sagam. Ae ne wapo kanolos gi jodongo ma jodongo noyie ni skul mondo okel ka mondo oluong ni Sagam. Center, yani kama ji ng'enyie, kama ninyalo yude ga ji mang'eny. Sagam ne gin mwa. To wan kaka jokojuodhi tipo, kane wadonjo ka, to gisudo, gidhi mbele. To nying gi giyagi mane okendo nyiwa nodong' ka, ma nying ma Sagam pod odong' ka nyaka chil kawuono. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ewi kaka nying gweng'ni ma Sagam ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Kanonyuola, ne abet gi kwerena, kwarwa monyuolo wuonwa, en noa Maseno. Aye kwarwa machielo mowadgi bende nodong' Maseno kucha. Koro kanobiro kata oyudo ka piny lach. Koro nodok bokawo owadgi miluongo ni Odiembo kelo ka, niluonge ni Mbola. Nokelo Odiembo ka, nochako odok, chako okawo owadgi machielo iluongo ni Oriago, chako okelo ka. Koro ne gichako ni koro ji gamre, koro igame, igame. Koro ka niluongo ni Ogam, Ogam Michura. Koro Ogam nodhi adhi Ogam, ka jogi nosepong'o ka mang'eny, koro luonge ni Sagam. Koro kibiro kata e skul ka, wan gi Sagam Secondary, wan gi Sagam Primary. Kisudo mwalo kacha, wan gi Sagam Community Hospital. Kibiro ka, wan gi Sagam Dairy. Gweng'ni ma Sagam, humbe ong'ere kod timbe kata weche mage. Chon kabisa, kanene wawuok kata ka wadhi kata budho kuonde moko, to dongo go ne rach ahinya e runge, goruok. Koro ne kinyiso ng'ato ni jo Sagam biro ka, tineno ka ji koro tang' atang'a jo Sagam gin jok ma koch. Tinde sani waneno jo Sagam ma dhano ma kawaida. Warwako welo, wabe kuma wadhiye tirwakowa maber. Area ni wan gi jomosomo kaka namba achiel wan gi Professor Kamarogo, the late Otedogo Manduli, mane en the first Miss Kenya without makeup. Gweng' ka bende wan gi Dr. Akuku men surgeon, malo ka bende wan gi Buka Ngesa, men chairman mar Communist Party of Kenya, men engineer, wan gi engineer Rogo, wan gi Ambrose Rachier ma en chairman mar Goro, and then he is a lawyer. Koro gweng'no oting'o ji mang'eny. Sagam gweng'no oting'o dhoudi mang'eny. Nitiere jok moko ma timbegi galagala, nitie jok moko ma be timbegi beyo. Yani gi joma ohero panga. Kendo go buk marwa maberno emomiyo ong'ewa. Mano e gima duong' ma ji ong'ewago. Dalawa ka ok baye kidi. Kata kiba kidi sani, inyalo go kata iwinj engineer. Professor ni ka, wakinde to koro go thagalany ka. We koro wawinj anena ni gin dongruoge mage ma gweng' ma Sagam osenyuolo e ngima jodak maluorani. Onyuola ka en bungu. To mbele kanyo matin, wuodwa Otieno Rachier nogero shopping center moro malo kama iluongo ni Simbi. Kosegero Simbi no, to koro ji obiro mang'eny niwach noketo duka maduong' manego gik moko ni piny. Omiyo yawa moko be nodhi nodak Nairobi noparo koro gibi invest dala. Omiyo nying ka nomedore gi chakruok mar gima Otieno Rachier ogero. Ma wiyi ok nyal wil go ni oganda wa ma sombgi ni malo gi nokelo pesa makonyo jopiny manoyawo bengi ka mar Saga. Mane miyo jogweng' pesa to giting're malo. Osiptende nohiga machiegni. Professor Kamarogo nokelo Sagam Hospital ka, ma bende ose thrive this area. My development mang'eny matimore e gweng'ni is because of the Sagam Hospital. Wan gi Mindhine Polytechnic malo ka. Wan gi dispensary. Kama oseyawnwa ka, sitima wan go, pi wan go ka nyocha oyaw manyien. Koro en center maduong'. Skunde ne tin but sani gimedre. Nikech ka wanyalo paro, ka ka Sagam ochaki, ne skul moro ni Marinyo ne onge, but Marinyo sani nitie, wan gi Rembe. Mago skunde momedre e tok kane Sagam giri ne gin skunde machon. Sagam Secondary ne onge ga. Mano nobiro. To wan nyaka gi market within Sagam. Wan kod hospital maber man gi mortuary, the first modern mortuary nobiro Sagam ka. Kata obedo ni jogweng' maluorani kwano dongruoge 1 2 3, rem mage ma gweng' ma Sagam pod nigodo ma kokele alworani to dongruok biro dhi nyime kaka owinjore. Wan gi mon ka mabecho mong'o ohala, to waonge chiro. Waseywak ni kaunti Wach kaunti ema koro wacho ni chiegni kodwa. Omanye kamoro kogernwa kata kamoro miloke. To onge Rasanga nowacho ni gero moro rabuor ni korona ok waneno nyaka sani. Ma gima wagoye nduru odiochieng' gotieno. To wang'e ni Nyasaye wuok nyaka laga ma wuon polo ni biro yawo yo chieng' bonogere. Ka ginyalo develop Mindhine Polytechnic mondo obed full polytechnic, nyalo ting'o malo uchumi mag gweng' nikech most of the students bobiro kanyo ma bodwaro accommodation, jogweng' bobedo ka uso gigi kanyo mang'eny kanyo. And then gima kendo wakwayo maber, nitie pi mar Aono Sinaga Rabuor monego bed ni igole from Sagam kodhi Sinaga mwalo mondo okony jomwalo and then odonje e gwenge mang'eny. Sinaga Police nitie mabor kodwa. Malo ka en konyalo post moro mar kata mana AP camp moro matin. Nyalo miyo dongruok ma Sagam ka nyalo bedo malo mohingo kaka sani nitiere nikech kuo moko matindo tindo gi nitiere mang'eny. Dukni kwalo, kiloro dhodi mar ohala iyudo ka ojaki. Area wa kae chon kabisa nipidho niang'. Ne wan gi jagari yala, wan gi jagari Lwanda ka. To gigo nodhi botho. Nipidho niang' ba dhano nomuko niang' odok mana e pitho oduma goganda. Koro akwayo ni kwanyalo yudo kata kambi moro ka, kata mar niang' no. Niang' timo maber ka. Sunflower timo maber ka. Koro ka jotendwa nyalo konyowa gikelnwa kata factory achiel ariyo ka, wanyalo duoko chien timbe mag njore maricho richo. Nyithindo nyalo yudo kibarua koro timbe maricho ginyalo weyo. Yore ing'e ni kata kolos ndara to yore moko madonjo maiye gi pok olosgi maber. Koro wakwayo akwaya ni mago kinyalo med losonwa to wanyalo konyore. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.